Nyakoromogi tarik en 21 dwe mar 8 higa mar 2026 arwakini machiegni chenro mar ang'icho elo tich abich ni mokwe ma mathoth otimore pacho ka indi weche mag siasa opong' Nyakoromogi ikruok osechakore jotelo mopogore opogore mani dun buche mopogore opogore wuoth e Kenya mangima ka giduto gimanyo sir motelo ne yiero maduong' mabiro magi to kod mamoko mathoth magi weche maomiyo pek. I offer an unconditional apology. And I have not come here to point blame. I have not come here to explain myself. We take responsibility for whatever was committed. We take responsibility for whatever is omitted. Senator Homa Bay Moses Kajwang' okwayo ng'uono ne tulo mane otimore kaunti ma Homa Bay juma mokadho kosewacha njorego. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Dunbura ma DCP Rigathi Gachagua dwaro mondo tim nonro matut masira mane okelo tho mar mane en jaod bura ma Emurwadi Kir Johana Ng'eno. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of Kunism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign and they go and sanya goons to fight themselves and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe. Migao mar arita kwe ma iye Kipchumba Murkomen wacho ni kweth mabalo kod piny owacho emosebedo kachano tulo e romo maggi. Nyakoromogi inyalo tudri kodwa e lai waduto mag tudruok 2 3 6 0 0 achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako ni Senator Homa Bay Moses Kajwang' okwayo ng'uono ewi tulo mane oneno giko dira mokalo e kaunti Homa Bay e kinde romo mar jolinda mwananchi. Kajwang' mane lose lien jaod Boni Halwale kaunti ma Kakamega oseonjore mag siasa kawacho ni piny owacho nyakoro ket maino e kedo kode ni mar oseweyo maonya. Kajwang' bedo ni konde duto mag Kenya ni thuolo ne ng'ata timo limbe kod campaign kendo limo maonge lweny. Goonism has no place in contemporary Kenya. What we witnessed in Homa Bay last Sunday, I want to make it very clear. That is not the position of the Luo community. That is not the position of the ODM party. This ODM party, Sifuna has been its Secretary General for the last 8 or 9 years. Osoti has been its deputy party leader. There is nowhere in our ideology where we say that we are going to zone Kenya and we are going to prevent other Kenyans from accessing parts of Kenya. Raila Amolo Odinga was tear-gassed. He was beaten. He was attacked. Boni, unakumbuka ile siku Raila alikuwa anatoka Amerika, tulikuwa na Boni Khalwale kwa gari moja. Tulitandikwa kutoka Embakasi mpaka Gikomba mpaka Mudhurwa. We cannot commit the same injustices that have been committed upon us. That is why I offer an unconditional apology. And I have not come here to point blame. I have not come here to explain myself. We take responsibility for whatever was committed. We take responsibility for whatever is omitted. Kapodwa ntiere weche mag siasa. Ogai ma DCP Rigathi Gachagua olimo min jaod bura machon ma Emurwadi Kir mosenindo Johana Ng'eno kendo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo koro gwel jotim nonro mag piny Amerika FBI kod Scotland Yard mar timo nonro ewi tho mar Johana Ng'eno. Gachagua lieko ni nitiere josiasa moko manyalo bedo ni kod lwetgi elwar mar ndege manoting'o Ng'eno dwe mar 2 higani e gwenge mag Mosop e kaunti ma Nandi. Gachagua medo tiyo gi pogruok mar siasa kind jo Kipsigis kod jo Kalenjin mamoko e uso agenda mare. Oseo jatend piny Kenya William Ruto kuom jwang'o oganda jo Kipsigis e chenro mag dongruok. Chris Owino nigi ler. Bang' riwo gwenge mag Masawa, maduong' bura mar DCP nie kod mbi maduong' mar siasa
Rigathi Gachagua omonjo hoho mar okak gwenge ma jatend piny William Ruto nie kod humo maduong' mar siasa. E seche mag onyango, banjo mar Gachagua ochopo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Emurwa Dikir e kaunti ma Narok e dala gi jaod bura machon ma Emurwa Dikir mosenindo Johana Ng'eno. Bang' keto mahua e liend Johana Ng'eno kendo twak kod min Johana Ng'eno kaachiel gi anyuola mare, Gachagua ochako diro mageno mage na serikal mar William Ruto. Na huyu marehemu Johana Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Rigiji nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia bana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie, wewe enda tuweka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana, na ndiye alibaki rafiki yangu. Gachagua ora moni onge adiera e wi tho mar Johana Ng'eno ka odwaro mondo serikal ogwel jotim nonro mag piny Amerika kaachiel kod Ingereza mar timo nonro malong'o e wi tho mare. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurwa Dikir, familia ya Johana Ng'eno, na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ng'eno. Ogai mar DCP otoyo apilo e wang' jatend piny William Ruto kod jotelo mag oganda jo Kipsigis kuom rem chopo singo magi mane gichiwo ne anyuola mar Johana Ng'eno e kinde iko mare. Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamuzayaza rudi hapa. Saa ile mmesikia Rigiji amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Rigiji yako tuko na marafiki. Huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Kaburi ya Johana Ng'eno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asiangaishwe na jua. Kakayo mar medo mach mar siasa e kind oganda jo Kipsigis kod oganda jo Kalenjin mamoko, Gachagua ose William Ruto kuom jwang'o gwenge mag oganda jo Kipsigis e chenro mag dongruok. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima hakuna, maji, barabara. Sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin na Kipsigis. Shida yetu ni mtu mmoja, kwa sababu hao Kipsigis pia wanasema SHA ifanye kazi, ama inafanya. Chris Owino, Ramogi TV. Duond bura mar UDA yango ikruok ne campaign kod yiero maduong' mabiro ka giyango keto kendo bedo gi jokanyo mage kuonde duto mag luto ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Jalup jatend piny Kithure Kindiki wacho ni duond burano oseyango jotelo moyier e yor demokrasia mabiro yango ne jopiny gigo ma piny owacho ma Kenya Kwanza osetimo kod magi chano timo to kawo loch e yiero maduong' mabiro. E kinde ni ma duond buche timo ikruok ne yiero maduong' mabiro, duond bura mar UDA goyo kore kaka duond bura mane gi jokanyo mage moromo motelo ne chenro mage nyaka kuonde luto ombulu e kor gwenge mag polling stations. Jalup jatend piny Kithure Kindiki wacho ni duond burano ema nigi jokanyo moyier e yor demokrasia kod jopiny kendo timo ting' mar cholo ne jopiny ng'eyo e wi chenro mag piny owacho. Kanolosi kinde manobago romo kod jokanyo moting'o jotelo mag UDA kor gwenge, jokanyo maromo 10,015 mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi e gweng' ma Irunduni. Kindiki wacho ni UDA nitiere kod ikruok makare kod ji moromo mabiro tayo chenro mage kinde yiero maduong' mabiro. I dare say the UDA party is the only party in Kenya with presence at the polling station level, officials at the polling center who have been elected democratically
It is only the UDA party. No other party has that kind of structure. Kindiki maneneno kajal ma jaro duond bura mar DCP motele kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne onyero duond bura no koyango ni onge kod agenda moro ne oganda jo Kenya kama duong' ma ginyalo timo en bayo ayany giwero one term ma ok nyal konyo jo piny. Mtu asikuje hapa kuwadanganya na maneno matupu. Kwa sababu nimesema vyama ni vingi. Unaona chama pale, ukiuliza huyo party leader agenda yake ni nini, ajui. Ana agenda, kazi yake Kasongo, Soprano, one term, waende. Ne odok ne duond bura mar UDA kod tend Kenya Kwanza moyango news kelo lokruok mathoth kama oting'o tego uchumi, bero sekta mar pur, bero weche mag somo, thieth, nyuolo thuolo mag tije, cholo stime kor gwenge, kind mamoko, ka okwayo mondo jotelo chiw luor mowinjore jatend piny Kenya William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Hawezi ongea jinsi ya kujenga barabara, jinsi ya kuboresha masomo, jinsi ya kuboresha afya. Hawezi ongea mambo ya masoko ya mama mboga. Hawezi kuambia vile bei ya mbolea itaendelea kuteremka, bei ya unga itaendelea kuteremka. Hajui, ana namna. Kindiki bende oyango makomo tegno tije kaka jalup jatend piny kendo ngirore komno maonge kama odhiye. Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? Ati Kenya nzima ikusanyike na inifukuze kwa kiti mimi nikiwa hapa? It's not possible. Haiwezekani. Mimi nitajitetea. Mimi siwezi fukuzwa. Mimi nitajitetea, my friend. Hey. Dul muchungne yiero e pacho kandi IEBC oyango lai mibro tayo godo campaigns kod welo mag jochung' yiero maduong' mabiro gino makoro oyawo yo ne yiero no. Kaka ripota marwa Simfroso kinda lero no IEBC onyiso joma biro laro kombe siasa kod duond buche mondo lu chike go tir makao mano tinyalo bet tamgi kuom chung' e yiero no maduong' mar higa ma 2027. Duolo motene ko jakom mare Rastas Ethekon koro pedho chike mabiro tayo yiero maduong' ma higa manyien ma ibiro bagi dwe mar 8 higa mar 2027. IEBC koro goyo chapa chike madhi tayo chenro mar yiero no kod kum minyalo bimi jomorem luwo chikego. Kopogore kod weche mosebedo ka wachore wi tarik mar yiero maduong', IEBC okete ler ni yiero no ibiro bagi tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Duol no wacho ni duond buche duto mageno bedo kod jolar kombe e yiero mabiro no nyaka or nyinge jochung' kod sei mag jokanyo mag duond burano masire lwedo kaluwore kod chik kochopo tarik 15 dwe mar 10 higa nieri. Kamano bende duond buchego chiki mondo bior nyinge jolar kombe mabiro bedo e yiero mag duond buche tarik kod kuonde mibiro bage yiero go kapok ochopo kara tarik 8 mar dwe mar 4 higa manyien. Kamano biro bedo ndalo 21 motelo ne odiochieng' mar welo. Kaluwore kod IEBC, duond bura madwaro chungo jalar kom ten piny koluwo tiko maching kata welo nyaka chiw nying jalar komno ne IEBC tarik 8 dwe mar 5 higa mabiro ma biro bedo chieng' ngeso kata motelo ne tarigni. IEBC biro timo welo ne joma biro laro kombe mopogore e yiero no e kind tarik 29 dwe mar 5 nyaka tarik 11 dwe mar 6 higa manyien. Kamano bende jotije sirikal ma olap dhog gi ndong' ne kombe siasa nyaka gwe tao e dweche 6 motelo ne yiero maduong' mabiro bedo chieng' tich adek tarik 10 dwe mar 2 higa manyien. Ne joma laro kombe mopogore, thuolo mar chako campaign en chieng' ngeso tarik 29 dwe mar 5 higa manyien, kendo biro rumo chieng' ngeso tarik 7 dwe mar 8 higa manyien. Mamano biro bedo seche 48 motelo ne odiochieng' mar yiero maduong'. IEBC bende oketo chike e wi omenda michoko mag campaigns ka jasiasa moro amora mibiro yudi ka goyo arambe mar choko pes campaigns e dweche 8 motelo ne yiero maduong'. Mamano en tok tarik 9 dwe mar 12 higa ni ibiro tame laro kom siasa e yiero maduong'. Jalar kom siasa kata duond bura ok oyiene mar yudo omenda mag campaigns kowuok kuom sirikal kata duol moro amora mar sirikal. Jakom mar IEBC Rastas Ethekon koni onge dewo wang' kuom chikegi kendo jal mabiro dhi ataro margi biro chungi e laro kom siasa. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Wadhi e gwenge mar Imbo ma piny Kenya. Jotelo mowuok e Imbo mar piny Kenya osingo mariwo lwedo kendo siro seneta ma Nairobi Edwin Sifuna e wuodhe mar manyo kom ma jatend piny e yiero mar higa manyien. Jotelo go noloso e kinde mane giyuore iko mar min od seneta ma Kakamega Boni Halwale. Otieno Joab nigi ler.
requiring a visit to the doctor. E kinde nyasi mar kopo mogik mar Menod Senator ma Kakamega Boni Alwali, manyinge Gloria Sekeiyan, jotelo mag kweth mar Linda Mwananchi kotelnegi kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna noyuoro nyasi no e dala Senator no e kar chung' od bura ma Ikolomani, kaunti ma Kakamega. Jotelo go singo kanyakla mar siro Sifuna lwedo e ng'wech mare mar laro kom tend piny, ka gikwayo jotelo mawuok Imbo mar Kenya mondo sir jatelo no ni mar ng'wech mare ok en mayom kaka wachore. Sema Sifuna ni moto ya karatasi, itazimika. Waluya na Wakenya, I want to tell you today, hii moto Sifuna amewacha haizimiki. Haizimiki. Seyo bende omed chwal ne jatend piny William Ruto, kagiwacho ni dwaro margi kaka Linda Mwananchi en neno ni katiba mapacho ka okete tim, kagiwacho ni Ruto osiluoro piem mar ng'wech mar tend piny ni mar osebedo kowuondo oganda. Mimi nataka wajue manifesto yetu kama Linda Mwananchi ni katiba ya nchi ya Kenya, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katiba hiyo inatekelezwa vilivyo. You don't want competition. If you have worked for Kenya's President William Ruto, you should not be panicking the way you are panicking. Hatutaambia wananchi wetu ukweli, na ukweli wangu ni huu: tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Jatelo mar duond bura mar DAP Eugene Wamalwa notiyo kod thuolo no mar seyo tulo manonenore e romo mar kwethno e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil, kowacho ni ok gibiyie mondo jonjore owuo e lo jopiny ng'at mabiro bedo jatend piny. Uhuni na siasa ya fujo na vita, na haswa yale tumeona Homa Bay, na sisi sote tumetoa kauli moja ya kwamba hatutakubali wahuni waamue ni nani atakuwa rais wa nchi hii. Ni wananchi wenyewe wataamua. So we have condemned goonism. Lakini vile vile wenzetu ambao walihusika, we are saying that back stops not with Gladys Wanga governor, not with Dr. Oburu, not with the people of Nyanza. The back stops with the President of the Republic of Kenya. Sifuna omedo ni Kenya dwaro telo makare ma ok orango duond bura moramora, to mano ibiro yier kod jopiny. Kagikwayo jotelo mag Imbo mar Kenya mondo kik kel chochni e telo mapogo oganda kaiye. Jalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama mjui. So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme 10th party of Kenya ama Maua party. Nataka tukue werevu na tunaambia wazee wetu, they should not be agents of confusion. Mheshimiwa mzee Atuoli, mzee Mudavadi, mzee Wetangula, mzee Oparanya, please, the community wants to move forward. Don't bring confusion. Otieno Joab, Ramogi TV. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen oseo joma wacho ni piny owacho ok oseketo maino makare kedo gi njore mapacho ka wacho ni nyaka sani weche njore kod kwe gwenge mopogore opogore osedok piny. Murkomen bende osemo kuom kweth maketo piny owacho tesre mawacho ni emanyayo weche njore e romo mag siasa. Omako nyarita Kenya ni kare kendo jotend arita timo tijegi konyiso josiasa ogore kendgi ma ok girwake jopiny. Wakati alienda Kayole na kusanya guns kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua guns ni mbaya. Ni saa hii ndio amejua guns ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe, and we must focus. Hii kitu ya sayote you expect it. Nimeona watu ati, oh, Murkomen has not talked about goons. Has not talked about goons. If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job. PS is doing his job. I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians,
Mwende muitane kwa bunge, pigane ngumi kwa hapo, msilete kuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii. Jatend duond bura mar People's Party of Kenya Ndini Nyoro omedo duonde wach mar medruok e tulo kod njore mag siasa e pachoka kosoko wang' piny owacho kod tendo bila kuom nindo e tijgi mar miyo jo Kenya rita kaluwore gi chike ma pachoka. Olosi apisi mare bang' rwako jolar kombe mag MCS kod od bura gi otiko mar PPK. Ndini wacho ni rem ma piny owacho itieko njore mag siasa yango ni piny owacho matiyo kod jonjore ma kamago e rocho rombe mag siasa mag kweth mobalo kod piny owacho. Ndini ma en jaod bura ma Kiaru bende owuok tumo suo kod piny owacho kuom wacho weche mathoth e kinde matulo e weche mag siasa to medore. Wakenya wanafanya kazi kwa karibu sana. Wakenya wanapendana. Wakenya hawana ukabila. Wakenya hawana uhasama wa kisiasa. Na hata wanasiasa wengi wameendelea kufanya kazi na kuwajibika. Lakini tunaona upande ya serikali hawajaajibika. Tunaona every day when you see violence anywhere in the politics of Kenya, Gunism is being perpetrated by the government itself. Na ni vizuri wale watu wote wako katika leadership in the security sector, kama wanaajibika kwa kazi, wanafaa wakuwe wanaongelesha Wakenya wakiwa nje sio ndani. Because it is very clear they have failed. Na waeleza Wakenya, hii mambo tulipeleka polisi wetu kule Haiti. Walienda kupelekwa wasomeshwe mambo ya gunism, ama walienda kusomeshwa, ama walienda kudeal na mambo yenye ilikuwa huko janga. Because the government seems very clear-minded in perpetrating violence themselves. Wakenya wanalipa kodi, serikali wa protect. Lakini ile kodi, serikali wanalipa goons kuharibu mikutano. Hii mambo tuliona Homa Bay ni kitu ambayo in a country that is respected like Kenya ni mambo ambayo hatufai kuona. And that is why as People's Party tunauliza serikali waajibike. Hao tu ndio wamepewa nafasi na Wakenya kukuwa wanaweka usalama katika mikutano, lakini wanafeli. They are failing miserably. Now even beyond failing, they become the very perpetrators of violence in political meetings. Wadhi county Siaya sub-county Mabondo maukum jokanye bunge la wananchi mausenge kwedo tulo mag siasa mosebedo kanenore pachoka ahinya to manyocho timore county Homa Bay giko dira mokadho kage wacho ni mano dhi ataro kod demokrasia mapachoka. Jokanyo kwayo jodito mag duond bura mar ODM kod ker mar Oganda Luo Dungi Randa mondo manyore makelo winjruok e kind josiasa makaluo e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro. Kane gilose chiro mausenge gikwedo josiasa mabende koro osebedo ka kodesa rowere kendo tiyo kod gero rombe mag siasa. Magikone to weyo lal mangima oganda kagikwayo josiasa makaluo oket mainere uyo Oganda Luo mar uyo kod duol achiel motelo ne yiero mabiro. Akwayo ni ma Orengo, Oburu, Babu, unuwuok Siaya County. Wan managi wanga achiel kande mawuok Homa Bay County. To un jo Siaya gi, ang'o miyo un ema utamoru winjoru? Ang'o mondo ukaw nyong'o mondo bed kodu, mondo winjru mondo urew South Nyanza to gi Central Nyanza obed kanyachiel. Uketho Nyanza wakweru odiochieng' ma kawuono nikech dwaro leadership maru. Ng'ato ka dwaro leadership mare okwongo we Oganda Luo riwre. Party mondo ne wager bachop koro season makoro wachope makoro ODM omako Kenya mzima. Nokawa time mondo mi wager chama mar ODM mondo chop kama kore entiere ni. To koro chopo ni uon party mar Raila Amolo Odinga onindo nigi dweche mana matin. To lwenyo osemuoch to wachomo weche mag yiero. To wan kaka jo ODM we need numbers, we need MPs mang'eny, wadwaro bunge mang'eny, wadwaro governors mang'eny, wadwaro senators mang'eny. To kwanyalo yudo gi kaluwore gi lwenje mwantiere goni. Omiyo wakwayo jotendwa mora mora kama uwinjwa obed MCA, obed governor, obed MP, wach mar chulo goons ni dhi ketho rally ma jomoko oko ber. Walore uri wach ka ng'ato nigi nafas mar wuoyo nikech ja Kenya democracy no biro ni ng'ata mag chung nyalo wuoyo kamoro amora. Raila ne dwaro kwe to Raila sani onge. Ng'ama dwa gayo wa en ng'a? Ka wan waketo ni vita ni ema dwa timre e Uganda waka. Joluo
akwayo gi kwe wariwre wabed gimoro achiel kaka oganda Luo. Lweny matimore ni oko ber. Joma nigi guns gi wahombo gi giwe mondo mi kwe obedie oganda wa. Kaka wan joluo kik ti kodwa. Rowere adek dhi nyime kod thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa bang' kano chwari kod magina e romo mane obag gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir pap ma Bomu e kar chung bura ma Changamwe Mombasa. Wachore ni rowere go nochiel gi magina gi jorit mag gavana Mombasa bang' kane gimonjo kendo kelo tulo e romono mane en mar siro riwruoge mopogore opogore chenro mar timo dongruok kod ohala. Joja oko ni kod ler kowuok Mombasa. Magi gin moko kuom rowere mane ochwadi gi magina e romo mane obagi gi gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir e alap ma Bomu e Changamwe Mombasa. Kaluwore gi joneno, rowere adek go ne ochwadi gi magina gi jorit gavana ma Mombasa e seche mane gitemo chopo ir gavana mondo mi gilos kode. Vijana kwa kuongea na mheshimiwa gavana walipokuwa wanamfikia wale mabodyguard kwa wanawasukuma hawa na walikuwa wametulia vizuri. Hata kuna mwenzangu hapa huyu ilikuwa kabisa yuko mbele. Alipokuwa yuko mbele akawa atakuongea na yule bodyguard akawa msukuma akatoa bunduki. Mimi ndo nimeona nikamzuia nikamwambia achana naye. Ilikuwa impate huyo kifondo nikaanguka naye nikamrusha kando. Yule bodyguard kwa ile hasira akapiga chini hivi akalengesha kwenye miguu. Nini bodyguard atumie risasi? Kwani kulikuwa na risasi ambayo anafanya self defense ama ndio siwezi elewa. Kwa nini kwenye crowd ya wananchi wengi unatumia risasi kwa nini? It is clear that the political intolerance level ndani ya Mombasa County imefika hadhi ambapo ni mbaya. Now we are calling upon the Inspector General of Police to keep a close watch on what is trending, what is happening in Mombasa. Gikoni tulone omuoch bang' rowere ochako goyo koko, gino manochwanyo jorit go manochwado tiende gi kod magina, kuma rawera achiel ne ochwad magina adek e tiende, achiel ne ochwadi e lwete kama achiel to ne ochwadi e goke. They chanted one-term governor, and as the governor wanted to address them, they became violent, and that is where the fracas started. Mekana Governor Joe for 10 years. Governor pia alikuwa akija anatukanwa na mwishowe anashika naenda zake na hakuna mtu anapigwa na hakuna mtu ana risasi and nothing happens and life goes on. Kwa nini mpaka atumie live bullets? Kwa nini? Mimi nilikuwa na makosa gani? Kutetea mwenzangu uhai wake ndio mtu anilengeshe bunduki. What's that? Komanda marubila Mombasa nayo yango moji makamano kendo koni gidhi nyime kod timo nonro kako machielo bende ochiwo siem ne obila makidek tiyo marach kod gige lweny mochiwnegi. Most of them are police officers. They should follow the law and ensure that they do the right thing. During the fracas, 3 people were shot, and we have established that 3 motor vehicles were also damaged, and few people were injured during the same. Gavana wangu mali huko. Why are your people wanatumia nguvu kwa siasa yako? Kesho kiambia one term unaona kuwa hatukupendi, lakini your people are really wanatukosea sana. Rowere go ne ochwale kar thieth ma Coast General Mombasa kuma sani gidhi e nyime kod yudo thieth. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi tok report ma ji adek mochiel gi magina gwenge mag Mombasa mokelno kod George Aoko wadhi e yweyowa mokwongo. Kik idhi mabor, ang'ichwelo pod nitiere kod mathoth oikore. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mimi niko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters,
WeGo. Download the WeGo Ride app now on App Store or Play Store. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Ako matimiga samoro. Arwene ko chakra sani dage ngima ne wuon. Ok ni pile pile doni manu wasikwa pari. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Chenro en marang'ichulo wadhi e kaunti ma Migori. Jokanye sekta ma somo e sub kaunti ma Wendo yuago nok mar jopuonj skunde ka gidwaro mondo seche ma piny owacho ndiko jopuonj mamoko. Sub kaunti ma Wendo oyudo pok mamalo mondo miyo konye duoko piny nok mar jopuonj Jojuma Miwaler. E bwo chenro mane oniko dhungruok ma jopuonjre klese odok chien kendo lwasi ma somo omed bedo makare ne jopuonjre. Agusi DF ma Wendo dhi nyime kod medo gero klese e kuonde somo ma opogore opogore. Sikund pae mar Masaria e ward ma North Sakwa kaachiel kod mano mar Anjira e ward ma Central Sakwa gin moko kuom sikunde masani koro dhungruok ma jopuonjre e klese igeo ni kodhi dok chien bang' yudo klese manyien ma oger kod CDF ma Wendo. Gedo mar klese gi ka dhi miyo nyithindo ma somo ka somo environment maber ma onge gik machapo gi machalo mineme. Ng'eyo ni mineme kuma ero timo buru to kelo mineme to nyalo chapo nyithindo kendo interfere kodgi sa somo. Kunde classrooms mamoko ma giewo ma koro pong' be koro dhi bedo gi nafas maber kendo dhi miyo kata jopuonj environment maber mar puonjo nyithindwa go. Gidhi miyo namba mar nyithindo e classes koro dok chien, koro gidhungore class, miyo ginyalo wuotho maka gikonyore nikech mano gima CBC dwaro. Ineno classroom mogero kagi magi ne pok oger mane gigero maricho richeko ta wone waluongo kodhi gero secondary ku wan gitimo na widhi mbogo gijonyo kae to gero secondary ku to kotore to ne koro classroom mogero ma to ne ng'amo segero. Jokanyo sekta ma somo ma Wendo ka otelnegi ko jobul ma Wendo Walter Wino mane wuoyo bang' yawo klese manyien adek e skund pae mano Masaria kaachiel kod moko adek e skund pae mano mar Anjira ne wane gidhi medo keto maino e laboratories mondo koro kony e neno ne somo no ma CBC koro kete tim makare. Wadwa ni mondo koro wa concentrate e gero laboratory in all our schools mondo wabede gi well equipped labs e skunde wagi tetete mabiro konyo nyithindwa e tiegruok machalo subjects mag science. Wagoero kamano mwaso kanene mwesemewa and the paternity CDF member mokel waged dogruok makane. E kinde machendogo mag gero klese dhi nyime, jokanyo e sekta mar somo sa kon ma Wendo bende wacho ni thoth sikunde pod tiyo kod omenda mathoth e ndiko jopuonj nikech jopuonj ma ondiki kod piny owacho
pod nok e skunde. Mang'eny ni kae machendo ni gin gi jopuonj manok alawo wachgi kata kocha ni wasewuoyo kata bunge mwawinjore gi joka ni nitie areas machalo karwa ka onego bed ni time affirmative action. Onego bed ni kichiwo namba mar jopuonj to kuonde machalo thurwa kuonde gi imiye mang'eny moingo kuonde moko kech wan piny zaidi. Sikun pae mano masaria kuom ranyisi nitie ko jopuonj mondiki kod piny owacho maromo 15 kende ka kwan jopuonjre ma skul ni toloyo 800. Wan gi jopuonj matin, like wan gi jopuonj 15, only 4 kende manie primary, junior school, to primary nigi 11, pod okoromo. Wan gi jopuonj ma BOM mondiko, koro chulogi samoro bedo matek, kaka dwayud kaka wachulogi. Koro nyithindo be watemo mondo gi chul matin, at least kata sare remedials, mondo mi wayud kaka wanyalo chulo de jopuonj. Maya osechuno board mar skul ni mondo kondik jopuonj mamoko 4 mondo eka koro chenro mag somo koro dhi makare. Mwandiko gin jo BM 4 kendo wachulo gi pesa mana ma jonyuol mo volunteer emochiwore mondo gol mondo wachulo gi rate mar $10,000 ma seche moko bende ok donji nikech yuto mar jonyuol timo ng'owa ni piny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mine matimo tij kelo wedho wath makusa e sub county Manyakach yudo sir mag yiedhi nede kod gige kano rech kaka yor kedo gi weche gondruok gi joboya eka giyud rech. Kaluwore gi jotim nonro, wach joboya ni malo e dho wedhe county ma Homa Bay, Kilo gi Kisumu kod Siaya. Millicent Adhiambo Mioler. Madho wath makusa e sub county Manyakach, county ma Kisumu. Picha mako kamine matimo tij kilwa e dho wadhni nigi mor kod ilo bang' yudo sir mag yiedhi, nede, coolers kod fridge mag kano rech kowuok kuom riwruok mok mar piny owacho mong'ere ni Geno. Jokanyo mag riwruogno yango ni okang' makama mar siro minegi en kalure kod midhiero mathoth mine manitie ohand rech kaloe e lwet joboya, gino maketo ngimagi kuma rach mar gamo tuoche kaka kute mag ayaki e yo ma ok owinjore. The whole idea of giving boats to the women groups along the lake is to put a dent to activities mag joboya. Koro wabiro ka mondo wa empower women makusa ka mondo gibed independent. Joboya contribute yudo tuoche mag ayaki kuom mine giendi. Koro pot mwamiyo giniendi golo power kuom lwet joboya to dwoko negi power ma koro ginyalo ndiko jok madhi mako negi rech. Koro ka gibiro to giyudo rech gi ma gibede e risk mar yudo tuo kuom joboya. Bende giyango ni negitimo nonro magiyudo ni onge mag kuonde kano rech malong'o miyo minegi yudo lal mathoth e ohandgi nikech sama rech odong' ma ok ousi to thothgi nyaka kethre. Ok ginyal yudo kaka gi make profit maduong' nikech samoro rech ng'eny dong', moko gidhi gichamo, moko kethore. Mano gi nyiewo cold storage ma mon gi nyalo kane rech kata 3 days to pod ginyalo uso mondo business ni odhi mbele. Minego to korka korgi onyiso morgi ka gikoni sani gibiro bedo gi yuto mabup kalure kod yiedhi, nede kod gige kano rech ma okelnegi nikech koro rech gi ok bitow kendo mae dhi reso gi e lwet joboya. Reche wa manyocha top kawuono ok chak tow, wamor wabiro bedo go ohala nikech kata otieko ndalo 3 kata juma to rech wauso. Wan gi yie wawegi koro wadhi namwa kaka dwadhi pile, yawuoyi biro dhinwa wayudo rech wabiro uso, moko bende wadhi chamo, wabiro konyo nyithindwa yo moro maber. Jokanyo mopogore e sekta mar lupo kamoting'o stada e kind mamoko koro jiwo mondo ket tiegruok kod sir motegno ne oganda mawuok e dho wedhe ahinya to mine kaka yor neno ni wach mine bedo achiel gi joboya nikech rech orumo. Ne wang'iyo koro kaka communities mane wadhiye gi Siaya, Homa Bay gi Kisumu, ere gigo magiparo ni nyalo konyogi kata gologi e weche mag transactional sex for fish. Koro ng'iyane kaka inyal puonj ji ma yudore e ecosystem ni te mondo ng'e ni ma en a collective
responsibility. Beyond creating awareness, one wapunjo nyithindo manyiri kod mine matindo, especially mantie along the beach. Watemo wachoni kik wategemea wacha ohan rech kende to wangi ohan moko mawanyalo timo mondo watem reduce transactional sex. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath Makusa e Nyakach, County ma Kisumu. Nekoro mogito kido report mar Joboya kaachiel kod konyo mine County ma Kisumu e weche mag lupo kod gige mabro konyo gi Kilwa wadhi e yweyo ka waduogo weche mag tuke kikidhi mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State House na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Machiegni weche mag tuke tim Kenya mar wakeini Malkia Strikers oridora komargi kagi korene tuke mag 2026 CAF BB ma ibiro bagi boma Nairobi juma manyien. Timno mar kocha Geoffrey Omondi osebedo ka bagora komotidore pap Makasarani Indoor Arena kagi keto mabith lony margi ne PM go. Malkia Strikers magin joloch mokadhe tuke go biro manyo loch mar 11 e piem go matimbe 16 mibiro chakre 26 dweni nyaka 5 dwe mar 9 e pap Makasarani Indoor Arena kod Ulinzi Sports Complex. Tunajipanga kwa hiyo mchuano ya kutafuta tikiti ya kwenda Olimpiki 2028 upande ya kinadada, na kama unavyoona nyuma yangu wasichana wako tayari, wamejipanga vizuri, morali iko juu, wako tayari kuchezea timu ya taifa na kutetea ubingwa wetu ile tumekuwa nao kwa miaka 11. It has been 3 weeks tuanze mazoezi, kwa hivyo tumejali vizuri both wale young wale wako na wale wenye uzoefu.
Gelling imekuwa poa na tunacheza vizuri kwa sasa. Riwruok matayo weche adhula e pacho ka FKF geno mar bero rang'iny mar tayo timbe mag adhula e pacho ka gi bago tiegruok mong'ith ne kocha mag timbe mag lig ma pacho ka kochakore giko dwe mar 9 higani. Director mar dongruok mar tuk adhula e pacho ka Francis Kimanzi kane loso tok bago tiegruok mar CAF B licensing Kasarani wacho ni piny Kenya geto chopo kare dwaro mar CAF e weche mag tayo timbe mano coaching e piem kod lig duto ma pacho ka. The workshop that we have had has been very, very intense because, you know, it is a regulation from CAF that all the coaches, they have to undergo what we call the license renewal for them to practice, and that's what we have been doing here. So just to make sure at least we validate the diplomas of our coaches before the league takes on. It has taken some time for us to do the refreshers. You'll find that most of the CAF A coaches, some acquired it a decade ago, some 4 or 5 years ago. So basically it starts with us. It's coming back into terms with the football moving so fast, with the new trends, and replicating the same now to the players, because we could be, yes, impacting knowledge to the young players, but we could be impacting the same old knowledge. But again, the moment you start getting some refreshers, then it reflects even to the game downwards. Yakora mogiro kamano kombero kodwe chakruok nyaka giko chenro ne en marangi chwelo saa 3 mar otieno chenro mar oimore nyinga Ochieng Emmanuel telo komarwa en Liz Otieno.